Ogai madon bura mar DCP Rigathi Gachagua koro ywak ni en kod malingling ni duol matayo yiere pacho ka IEBC ni kod riekni mag chiwo rak ne kambi moro mawuok e piny mar South Korea miluongo ni Moro Systems Limited, kendo ni mano yo ma ichich ni nyalo bedo mar timo mibadhi e yiero maduong' mabiro. Chris Owino nigi ler mathoth. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua odhi nyime kod chiwo fweny mage e wi sirikal ma jatend piny William Ruto. E fweny mare makawuono, Gachagua wacho ni William Ruto chano kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro kokalo kuom kambi mar chiwo lony manyasani weche mag yiero mar piny South Korea, Moro Technologies Limited. This information has been given to me by officials within IBC. This tender was tailor-made. The specifics were made in a way, the specs, that nobody else can win this tender other than this South Korea. Etwak mare kod jofwamb weche e dala ne makere buore Nairobi, Gachagua yango ni kambino ne omi orak e yor ng'eruok kokalo kuom jalup jakom IBC Fahim Abdallah kod jatend migawo mar weche mag nam Ali Hassan Joho. The chairman, you are aware that to facilitate this activity, IBC commissioners fired the procurement manager in IBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdallah, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners. Gachagua medo lero ni pinje duto makambino setayo weche mag yiero kaka Argentina, DR Congo, Philippines kaachiel kod Iraq, masini mag kambino osebedo gi chochni mag thoth mag yango jogombulu kendo rocho duoko mag yiero. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region, election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Kalore kode jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omollo kod nyawadgi mar ndiko jopiny Professor Belio Kipsang ne oromo kod apisas mag kambino e okenge mar miyo gi thuolo mar tiyo kod rijista mag jogo ombulu pacho kae e chenro mar kwalo ombulu. They want to interfere with the voters register, especially in areas where William Ruto has been rejected. And they are working with PS Raymond Omollo and Belio Kipsang, who are the custodians of IDs and the data of people who are registered to be Kenyans. And that is where there is mischief and will not agree. And I want to thank the IBC officials who brought this matter to my attention. Gachagua wacho ni William Ruto chano rocho register mag jogo ombulu e gwenge man kod jogo ombulu mathoth. Gwenge mag oting'o Masawa, Imbo mar Kenya, Nairobi, gwenge mag oganda jo Kisii, gwenge mag Ukambani, counties mag Nakuru, Narok, Kajiado, Lamu kaachiel kod Taita Taveta. Not possible to have a new system within the remaining time of 11 months. When do you do digital migration? When even tender now has not been awarded. By the time it is awarded, they come, digital migration. The elections are here. There is no time to interrogate. Bang' twak kod jofwamb weche, Gachagua obagoro mo mar siasa e kar chung' od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Gai. Walisema tutafika Kikuyu hapa ni wapi? E kinde ma owuok e pacho kae odhiambo makawuono ka ochomo e piny Amerika, ogai mar DCP Rigathi Gachagua osingo mar dhi e doho poni IBC odhi nyime kod chiwo orak makamano ni kambi mar piny South Korea. Chris Owino, Ramogi TV, Kikuyu, Kiambu.